Mana kaka ineno mesa wa kanyero ochacho mich mabende wasebedo kawarito odiechieng' mangima gikone to koro ochopo e studio akae mano mar Ramogi TV. Mich noero mabende wagoyo ne godo erokamano in kaka janeno marwa, in kaka jalno ero mabende ohero Ramogi TV kuomiwa mich machalo koda mindie ma ochopo e mesa wa kuom dialowa kaka mano kanyero tipo mabende ihero kabisa, tipo mabende osebedo kakeloni puonj kod weche maka kod kacha e yuno ero mabende moro chunyi kendo kelo lokruok e ngima mari. Mano kanyero mich mabende wayudo koa e Kuza Awards mokel kod Communications Authority of Kenya kuma bende wakawe e namba 3 kwa gwero kamano maduong' ne mich makamano. Kata kamano okwan kendwa ma idhialowa e odhiambo manyoro kuma bende ne wayudo michgi nikech king'iyo mesa kendi wantiere koda mich 4 duto te mobende obiro ne Royal Media Services. E Royal Media Services kendi mana kaka ineno gen mich 4 duto te, achiel mano mobiro ne Ramogi, achiel mano mobiro ne Ramogi iere e tipo noero mabende idhialo kuom tich maber mosetimo. Citizen TV bende oyudo namba 1 bende kaluwore koda ombulu mabende ogone in kaka janeno igoyo ne kendo wagoyo kamano ne manoero. Wiwa okwil bende nitiere mich mabende wayudo mokawo namba 1 kaka Royal Media Services mano kanyero mabende iluongo ni Ubunifu Awards ma ing'iyo kanyero kit lony manyasani mabende od fwambo ni osebedo katiyo godo. Kabende mogik kabisa bende wantiere koda nyakalondo kanyero mano mar Citizen Radio mabende ochak oyudo mich e bende uyiere kanyero kaka nyakalondo noero mabende uhero kabisa kendo uyiere mano ka bende okao namba 1. Kakinene kanyero wantiere koda Citizen Radio mabende oyudo kanyero namba 1 kata Gold mano mola e yiero mabende timo to wan kaka Ramogi TV wamedo goyo erokamano maduong' ka bende nyalo pana paro ni en mana higa noero magana 2021 mabende wachako tich osebedo nyakalondo mang'eny kata tipo mang'eny mosebedo to gisani mo wantiere e higa 1 pok wachopo higni 2 to waseyudo mich machalo koda mendi wadani mondo wawuoge namba 3 no mondo wabende wachope namba 1 wayuda mano kanyero mula e mich mabende biro e higa manyien to mago duto kuoma hero mari wagwero kamano maduong' machiegni weche manyien maga OIMORE weche ma wamiyo pek gen mage. The county assemblies are going to close their operations across the country and across all the 47 county assemblies. That includes the stoppage of the passing of the budgets. MCS obugo chungo tije duto e counties poni SRC okoloso wachgi mar medogi osara kaka gidwaro. Ji maromo 42 wito ngimagi e imbo mar piny Uganda tok monj motim kod kweth njore mar Allied Democratic Forces. Thoth nyithindo ma wantiere godo sani ma di school moko nigi nyithindo sani giwe dala sama gi di school to moko be oringo. Lek mag nyithindo manyiri mathoth e gweng' ma Ombaka nyalo medo nimo kaluwore koda kwan ma medore mag nyithindo magamo remo.
Machiegni e weche manyien mago maga OIMORE odhiambo ni aniluonga ni Jailieta jaloko marwa en Winnie Adoyo wechegi iluwo kokalo mbui marwa mano mar YouTube Ramogi TV kabende nyalo luwo kokalo e Facebook page mara mano Jailieta ote magi bende chwalo nwa kokalo e yor ote machuok ma en 2-3-900. Kawachako eni chenro mag dongruok kembe ne ogota chiromo mane jatend piny William Ruto telie e kaunti ma Meru kumano romo kod jopith mago mag dhok mag chak. Jotelo mane ochopo otingo gavana ma Meru Kawira Mwangaza kod jatend migawo mar Saga Chaimon Chelugui mabende nopuoyo omenda mokete tingo malo sekta mar pith ahinya chiaye mag chak e kind dongruok moko e kaunti no. Jatend piny no wacho ni biro mar kembego owinjo media thuolo mag tije ne rowere mabende piny owacho mare ng'iyo mar jiwo. Jotelogo bende nokwayo kwe obedi e kaunti no mar nyayo dongruok. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Nilikuomba mambo ya Kenoru Stadium. Na the following day, PS akafika, watu wakafika, wakaenda Kenoru Stadium, wengine wakaenda Maua Stadium. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu unatupanga vizuri. Vile tumetembea na tumejionea hao wakulima. Shinda yao umeisikia. Nimesikia anataka kuambia. Nimepata amri kama waziri wa kilimo kuhakikisha ya kwamba ile shinda mumeongea juu yake ya mambo ya kuteremusha bei ya mbegu ya ng'ombe ili teremke chini muipate kwa bei nafuu. Rais ameniamurisha hiyo maneno ifanywe kwa haraka na in the next 6 months iweze kufikia nyinyi. Huyu rais wetu hataki pahali iko vita. Anataka pahali watu wanaungana kufanya maendeleo. Ndio wiki iliyopita rais alinituma hapa kwa mambo ya kahawa, nikakaa hapa siku 5. Leo rais amefika mwenyewe kwa sababu mko na amani. Kwa hivyo tunaomba viongozi ya Meru, governor, senator, MPs, MCA muendelee kuwa na amani, muelewane, mfanye kazi pamoja. Tuko na vijana milioni 5 Kenya hawana kazi. Wanaongezeka kutoka shuleni, kutoka college, kutoka university kila mwaka, vijana 1,800 wanaongezeka kila mwaka. Na tusipopanga mambo ya hawa vijana watapotea. Ni kweli ama si kweli? Wale vijana wanaangaishwa na pombe, wale vijana wanaangaishwa na uhalifu, wale vijana wanaangaishwa na madawa, ni vijana wa taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema kama serikali lazima tuwe na mpango maalum. We must have a deliberate, intentional, practical plan on how to create opportunities for the young people of our country. MCS Obogo chungo chenro duto e county assemblies mapacho ka e bojuma achiel mabiro ponono ni duol mochungne ng'iyo osara mag jotij piny owacho mano SRC otamore winjo dwaro margi. MCS dwaro mondo SRC obmedgi osara kaka jod bura kod jotije mamoko mag piny owacho. Kaka jafomo mara Chris Owino lero, MCS bende dwaro mondo piny owacho ochugo omenda moyiedhi mano mar Ward Development Fund. Kuom thuolo machielo MCS Obogo mar chungo chenro duto mag county assemblies 47 mapacho kae poni duol mochungne ng'iyo osara mag jotij piny owacho SRC okoyie kod kwayo maggi. If SRC does not act as guided, the county assemblies are going to close the operations across the country and across all the 47 county assemblies. That includes the stoppage of the passing of the budgets and running of all the administrative, political and functioning of the county assemblies. Giloso kod jofwamb weche e bore Nairobi, jotelo mag riwruok mar county assembly mapacho kae CAF owacho ni gidhi loro county assembly duto e bwo juma achiel mabiro poni SRC otamore medo gi osara. They only have a week. At the close of this week that we are currently about to begin, then all the county assemblies will shut their operations forthwith. Jakom riwruok mar county assemblies Philemon Kiplagat oseyo SRC kuom dewo wang' jod bura kaachiel kod senators e kinde mag medo jotije mag piny owacho osara kendo weyo MCS kata odoko ni giduto gitimo tije machal. The role of an MCA in this country is the same roles
of a member of parliament, the same roles of a member of senate, the same roles of women representative. That SRC is struggling to understand and determine the roles of a member of county assembly is baffling. MCS okwedo motegno paro mar SRC mar medo gi osara gi siling 10,000 e hiko mo mar 2024-2025 ka giwacho ne ok onywand pachgi e wi chenro mar medo gi osara kaluwore kod pend chik. There is no remuneration without representation. For SRC to produce a document and fly it out and try to purport that they have engaged stakeholders in coming with the figures, it doesn't make sense to us. Kopogore kod medo gi osara, MCS bende dwaro ni mondo ochuog omenda moyiedhi mar dongruok e ward kata Ward Development Fund kaka yo mar chwalo dongruok machiegni kod jopiny. We cannot have a devolution that is only pegged on secondary marginalization in our counties, whereas we have an opportunity as a country to enact a law that will enhance flow of resources to the lowest units and inequality in our counties. No resources at the ward level, then there is no need for devolution. We would rather have a centralized system, because what we're having in this country is 47 centralized system at the county headquarters. Kaluwore kodgi, county assemblies bende onego chuogne gi omenda moyiedhi kaka yo mar nyayo telo makar e counties mopogore kod kindeni kama counties assemblies yudo omenda magi kowuok e sirikal mag counties. Nyaka sani county assemblies maromo 23 ni e ng'anyo kendo riwruok mar CAF obwogo mar loro county assemblies duto mapacho kae poni SRC orem winjo ywakgi. The moment we have 23 county assemblies, the others will close on the same day, at the close of the 7 days. Okang' ma kamano nyalo rocho chenro mag dongruok e counties poni MCS otamre puodho budget mag sirikal mag counties. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Gisani koro wadhi e report marwa makende mabende wantiere godo odhiambo makawuono. En luoro nitie ni lek mag nyithindo manyiri mathoth e gwenge ma Ombaka Kakola e kar chung' od bura manyando nyalo medo nimo kaluwore koda kwan mamedore mag nyithindo magamo remo bang' pi oula mikelo kod lokruok kor lwasi darogi e mier. E higni 2 mokalo maheo nyithindo manyiri 30 osegamo remo bang' pi oula darogi kendo thothgi weyo skul ka gidhi katedo. Jafwambo marwa George Bati oloso sigana makende kaka pinimo lek mar nyiri Ombaka. Kata obedo ni joluono gongero ni thurulo yieng'o e gweng' Mombaka e sub-county manyando e county ma Kisumu, kar mondo jodak e gweng'ni oyud yieng'o to giyudo midhiero. Mae dala kama minu no bire ok derenge we tabu goni are udi korgi odong' mana kete. Kuonde mane ji luongo ni mier odong' gundni ka kata gik mane ji kwano kaka mwandugi pi ne oime udi. Ma ok en pinam, ma en pi oula mobiro nikech koth mapek ma okel kod lokruok chal kod lwasi. Gin udi mane ji odakie manie tokwagi, kendo nyaka gie sani gidhi manyo kuonde ma ginyalo yude resruok, kuonde ma bende chandruok oluwogie. Ranyisi moro amora ni gidhi duogo ka onge. Midhiero mar pi e gweng'ni nego lek modhuro. Ka ok en mar jopur, to en lek mar jopith. To ka ok en mar jopith, to en mar nyithindo manyiri ma lek margi mar yudo ngima makare nimo e pigni madarogi bang' turo kuonde mane giango kaka dala, kendo moyogi e laka chudhe mag gombo dolo, kendo ok odewo rito ngima nyathi manyako. Pigni ma osebedo ka kelo midhiero ne jodak ka higa ka higa, kaluwore kod lokruok chako lwasi sani koro chopo nyaka kuonde mani paro ni oting'ore gi malo, kendo luoro nitie ni lek mag nyithindo manyiri mathoth dhi medo nimo poni ok okawo ndamo mapiyo. Turwane wanene tabu mwaneno ni pi ogolowa miechwa, pi okei ma ng'ato nindo yore. Tabu no mewa sida gi nyithindo manyiri, masani nyithindo manyiri mamako iye, jaklas 6 mako ich, jaklas 4 nwang' kolal, moko bolal makata moko podwa manyo nyaka sani. Seche ma pi odonjo, jodak maka tony mana gatonga mayot, giwuok ka ok ging'eyo kama gidhiye, tek mana ni gireso ngimagi. Ka
ema lek mar nyithindo manyiri chako nime. Manyo kar jot tok pi oula daro jodak makae e miechgi keto nyithindo manyiri e lwet anyodh lek mawuondo nyithindo go gik matindo ka dwaro margi maduong' en pimo kodgi tipo. Chal mar dalani nyaka gie sani nyiso ni en kama ji yande ne odake. Kata kamano nyaka gie kindeni joma nodak ka odar, jonyuol kod nyithindgi koting'o nyithindo manyiri ka gidhi manyo kama ginyalo jotie. Kuonde ma gijotiego, pek mar ngima gi kaka ginindo gi kuonde ma gidakie miyo nyithindo manyiri bedo kod yot e gamo iye mohiu. Mondo wayang kaka pi oula mokel kod lokruok chal kor lwasi nimo gi lek mar nyithindo manyiri, e kar odhiambo wadonjo kama gibuore kar jot margi e sikund praimar Mombaka. Ka wayudo nyithindo kawuok e skul. Joma ojot ka bende omoko kendo oko ka githuthni mondo gilos gima ginyalo riembogo kech. Kata kamano, gima ne okelo negi midhiero ma ogolo gi mier pod luwogi. Koth. Gweno kod guok bende wuoro gima ne gitimo, momiyo piny chwadogi kama. Kata obedo ni kit wuodhgi nyiso geno, chunygi opong' gi penjo mathoth, kendo biro mar pi okelo negi mbala ma ok noruchre. Siso mar ng'eyo kaka od jot chalo rwakowa e ot. Wayudo ka diero to chacho, kendo iot opong'. Gige nindo manoresi e pi oula opiel piny. Joma ojony ka wayul, ka jomoko bende paro pachgi. Ka wagilo nyithi sikul ma ojot ka odiore e kona ka ging'ado alot kendo gikuodho wach. Chuna mondo aywara machiegni awinji achiedh nade ma pi oula okelo negi. Mbaka ma wagoyo ka wabedo kodgi piny e dier ot miyo giyawo chunygi. Wamiyo gi nying ma ok margi mondo kik gibed gachiedh nade mar paro e kinde mwatimo sigana. Wabedo piny gi Irene Otieno, nying ma ok mar hie, japuonjre ma jaklas 10. Pi oula mokel kod lokruok chal kor lwasi okelo ne songe e chunye. An wach mar pino ohinya nikech omiyo ayudo gima ok na expect na ayudo ka dhi skul. En ang'o miyudo? Ich. Irene masani nigi ich dwe achiel, ich ma mama gi kende mong'eyo. Chunye om ni de pi wedarogi apaka de ok ogol lekne. I'm just 17 years. To pi ohinya gi kaka ne pi odarowa kono to nomiwa ot matin koni. Koro kaka nwanya nindo gi jonyuolwa e ot achiel, ne onge to nyithindwa be ng'eny. Koro nochunowa mwadhi walaw nindo kamoro. Koro kuma nwadhi lawe nindo ni ema ne ajali oyuda marich. Ngimana to biro bedo kama rach ta abiro sandra kode. Kata ka janyuolna boyie ni nyalo konya, wabo konyre. Skul ok anyal weyo nikech skul ne ma samoro biro konya mbele. Wayudo Janet Ouma, nying ma ok mar hie, manomako ich ka en jagni 15 kende e kinde midhiero mar pi oula manodaro gi e mier higa 2022 ka ne en jaklas 8. Janet, masani jaklas 10 kendo min nyathi ma jagni 3, koni dhier bang' pi oula ketho mwandugi e ot ema omiyo noyudore e midhiero. Nodarowa chakre 2020 kane pi odarowa to nwamanyo ot moro mane wapango. Koro kane wapango kuno to kuno be shida ne nitiere. Koro wambe kaka ne wan nyithindo manyiri, kaka ne wakonyre onge, kaka ne wanyalo rwako law, kaka ne wanyalo ng'iewo gigwa matindo tindo. Kata obedo ni pod en gi riyo mar dhi nyime gi sombe, ting' mar bedo miyo kapod ike tin koro lokore tol madudo lekne. Manya pidho go to chandruok to ng'eny. Ten mani koro mama be temo kaka nyalo. Koro kata koyudo matin to wambe wakonyore godo, wambe wakaka kamano. To ka onge to wambe abita kamano. Japuonjre machielo to mirima tamo wuoyo kendo pi wang'e chwer, koparo ni pi oula omiyo mako ich kapok eke oromo. Kata obedo ni chunygi lit, gin kod kwayo. Ata dwa nadhi gi somo mbele bang' ka nasayudo nyathi. To wach pi be ema chando waka koro bang'e kaka pi noduogo pong'ni. Koro nwadak e kambi ka. Koro kata kawuono be nuka dhi skul nikech wach fi. Ananya kwayo mana kony ka ginya chulna skul fi no to adhi skul nikech skul tabro dhi nyaka chieng' akonyra. E kar jot ka bende wayudo miyo ma nyithinde ariyo manyiri matindo semako ich e kinde magi jot bang' pi oula darogi e dala ka pidho achiel kuom nyikwaye ma pi oula omiye. Oywago bende nyithindo machuo ma pi oyo kadang'ni ka bende okoni ting' ma koro en go
ok nyal miyo nyithinde dhi e sikul e yo makare. Ikamka wan gi joma mine sama pi opong' ji onywandore. Koro sama nyathi ma nyako wuok kata sama nyathi ma dichuo wuok kuma gidhi ing'ino ok inyal ng'eyo. In ineno ni in gi nyathi ka to dakika matin owuok ineno ka icho tir. An gi jogi kaka nyalo wegi bang'e mar ariyo kamwa dwere no be ma pi pong'o be ma pi njaowa. Koro mondo mi iyud pesa mondo ter kata mane skul onge. Kaluwore kod ler ma wayudo kuom nyamrerwa kod ruoth ma Kakola Jacob Ong'udi, e higni 3 mokalo chiegni nyithindo 30 osegamo remo bang' pi oula darogi miechgi. 8 ne odok e skul, to mamoko ne oringo dhi katedo, ka moko bende wich kuot ne omiyo ringo nyaka ka wedegi. Chakre higa 2020 nyaka sani ginyalo chopo over 30 nikech kaluwore gi pi madarogi jonyuol dar yearly. Thoth nyithindo ma wantiere godo sani ma di skul, moko nigi nyithindo sani giwe dala sama gidhi skul, to moko be oringo nikech kosemako ich mofwenyo no mako ich oringo kwaka odhi kata tedo, moko dhi ir wedege mamoko. Koro gin ging'eny, kwan ging'eny to gimedore yearly nikech floods. Wan gi report kata data mag nyiri madhi 8 man gi nyithindo to dhi skul, ma bende nwakawo okang' matek mar mondo nwaduokgi skul mondo gilos ngimagi ka giyudo somo. Gisani ofisa oseyudo report ni nitie nyithindo 3 manyicho ogamo remo e ndalo manyichi wan gi midhiero mag pi. Ong'udi koni kata bedo ni giseketo kenge mag loso, ng'ado rieko kendo puonjo nyithindo manyiri, pek pod nitie. Gikwayo ka inyalo ger skund sekondar manyiri nyalo dak e gweng'no, kowacho ni ma nyalo konyo e geng'o wach iemo hiu. Koro wakwayo ni sirikal koyie to gimanyne nyithindo gi skul maginyalo boarding schools maginyalo dake, ma sama floods obiro to yudo ka gin e skul ok gin e kor gweng'. Wasetudore gi jowa mwaluongo ni health volunteers kata nyamrerwa, bedo kodgi piny, puonjogi weche mag reproductive health, kendo watudore nyaka gi counselors sana sana moahero maduong' ni, kendo wakwayo wisas mar mondo kanyalore to nyalo support nyirigi nikech moko jonyuolgi ok nyal. Kata maduong' alworawa koni waonge skul mar boarding mar nyiri, skul ma idake. Kane nyalore ne wagombo ni wabed gi skul mar boarding mar nyiri ma kata ka ndalo mabedo gi midhiero mar pi to nyithindogi nyalo yudo kama gibede ma safe. E kinde ni malokruok chal kor lwasi en midhiero mamedo kelo songa ne piny mangima. Kar pogo mane chiemo kod ongede ne joma oyudo midhiero, piny owacho nyaka koro ket lai mong'ith mar reso nyithindo manyiri ma midhiero mar lokruok chal kor lwasi lal gi lekgi. George Bati, Ramogi TV, Ombaka, Kisumu County. Erokamano ahinya kendo machiegni e chenro wa mangeso kangeso mano mar mine wacho. Ogai mado Martha Koome e jumani oyaw doho 2 mawinjo buche mag lwenje ma kit chwech. Achiel noyaw e kaunti ma Siaya kama achielo noyaw e kaunti ma Kisumu. Doho makamano mokwongo noyaw e kaunti ma Mombasa makoro gin 3 pacho kae. Kenya luwo tie pinje kaka South Africa, Zimbabwe kod Namibia mabendo oseyawo doho machalo kod mae. Kaluwore kod lipot mar Kenya Demographic Health Survey ma higa 2022, atamalo 34 mag mine kod atamalo 27 mag joma chuo kalie lwenje mag kit chwech. E counties, lwenjege gin malo mano Kanyero e Homa Bay, Migori, Murang'a, Kanyakla kod Bungoma. Yaw doho ni nyiso nang'o? Konyruok mane modhi kelo ne jopiny. Mane twak wa odhiambo makawuono ka wantiere kod Betty Okero, mano mar riwruok mar CSO Network, mabende wature godo achiel kachiel kokalo e yor mbui. OIMORE Betty idinade? Inyalo yawane, inyalo golo obeda, iwinja maber koro? Podi Betty.
Podi? Ero. Iwinja koro? Akora winji maler, ero kamana inya. Anti adi maber mana in. Ngima adi maber. Beti penjo ma ng'ato bo penjere en ni to koro yaw doho gi nyiso nang'o ang'o ma bende odhi konyo godo to ang'o momiyo Mombasa, Siaya kod Kisumu. Mokwongo adwa goyo erokamano kuom rwaka kawuono. Odo mineno moyaw ni en gima ber kaluwore gi chandruok ma ji osebedo ka yudo Kisumu gi Siaya, mowacho ni cases mar bambo mar ketho ratich ji, bed nyathi, bed ng'ama duong', bed nyako, bed wuoyi, osebedo ka idho. In fact, kaluwore bang' COVID, cases mek gimoro ni sexual and gender-based violence nomedore kabisa. To ji osebedo ka chandore kaluwore gi ndara ma ji kadho mondo gine kaka ginyalo yudo ratichgi. Ni ka idhi e court, ne en court achiel ma kidhiye, iyudo ka ji te nitiere court no, cases te dhi, ng'ato dwa chako higa ni to dwa rumo kata higni 5 samoro ji ne lal. Alafu ng'eni ka nidhi e court, tiyudo ka wich kuot ni dwa dhi chako pimo gima notimore ni. So court mineno mwacho ni specialized court ni oyawe nikech en cases ma gibo deal godo en mana cases mek rape, cases mek defilement kata incest, sodomy to kata gi mar goch manitiere. Ma sani waneno ka medore especially Kisumu to gi Siaya. Awach ni counties wa Maluo, Nyanza. Iyudo ka sani cases go ng'eny to ji osebedo ka timo ka ging'e ni onge gima botimore negi. Nikech cases budho, moko lal, ng'ato iyudo kosedhi, samoro police ok tich maber, cases bedo adjourned nikech pok gitiyo maber. Koro ma nyiso ni gima judiciary wacho ni ya, wang'eyo gima dhi nyime to wadwa tieki. Wang'e ni ji manyo ga ratichgi, wadwa konyogi mondo giyudi. Wang'e ni samoro ji bedo gi wich kuot, wayawo gino mondo wane kaka ng'ata madhi nikech ratichgi osekethre. Ka gidhi kanyo to ging'e ni gibo yudo gima wacho ni victim centered. Ni kidhi kanyo to ji jaji ong'eyo gima ne osetimore ni. Iyudo kuma inyalo yude space miloso maonge luor. Tok mano ting'e ni kusechaki ting'e ni oborumo mapiyo. Ing'e ni beti gima ng'ato bo penjo nikech gite wawacho cha ni gite gin doho. Sami wacho ni mendi specialized case endo makende mopodh makende. Ang'o malich mantiere do ni mopogore gi do mamoko. Ainya mana kaka iwacho kaluwore koda weche mag SGBV. Ing'eyo samoro inyalo dhi samigol report ka police ka iseyudo ka wachi kata nyathi mosebambi kata ka ineno ka nitiere terruok michunyi godo inyalo yudo to kidhi e police uyudo ka case budho, kidhi e hospital gik moko budho. To wach ni ka osemak ng'ato 24 hours onego teri e court. To samoro kidhi e court iwacho ni miya nafas mondo ane kaka nyalo timone. Pod amedo investigation. Gima court ni timo ni chon kaka ji timorega ni koro gik moko budho, ji ok dwa timo gik moko piyo. Mae bo bedo mayot. Nikech gin gibo handle mana case achiel mar sexual and gender based. Onge moro mikieko ni nitiere moro mar lo, nitiere moro mar ng'ato no maya gimoro My case my court ma focus mana e gino. So kidhi to ibo penj gimomiyo ibudho gi duoko ang'o momiyo case ni moko chako. Ka omi ng'ato ni waduogi tarik maromo kama, dwani mondo iikri. Kokiikri to case ibo penj gimomiyo pok otimore. Delay mwasebedo ka waneno ka dhi nyime sama ji manyo ratichgi ka gintiere odo ma wan godo sani mano borumo. Ang'e ni pod onyien to wawacho ni nitiere kaka iwacho ni climate setting pod nitie, lakini wang'eyo ni ng'ata modhi kanyo ibo neno ka case inyalo tieki makaka wawacho ni ka case ochako wadwa ni mondo case rum bang' dweche 6 to nikech mano kende gima gitimo wabo neno kaka cases botimore mapiyo. Gima ber gimano en ji ong'e ni kiketho ratich ng'ato onge ibo maki nikech mane gima judiciary temo wacho. Gidwa address impunity, gidwa hakikisha ni ng'ata modhi kanyo mamanyo ratichgi gibo yudo justice. Gidwa neno ni pesa ma ji osebedo ka tiyo godo koro duok chien nikech ok gidhi kanyo sate. Onge luor mibo yudo nikech onge wacho nang'o
joneno mang'eny madwa winjo nikech ng'eni samoro dhi wich kuot ok idwa loso samoro idhi e kot to ng'ami donjone inyalo yudo ni en anyuola kot no koro neno nikech ging'eyo context matimore mondo gine kaka ginyalo protect survivor to tok mano be giwacho ni kata perpetrator momaki no en be oboyudo ratich kanyo nikech obobedo kot mamiyo ji giwacho na security mondo gik moko madhi nyime kanyo iwuok kanyo kapod inyalo yudo ka dignity ni pod inyalo chung' malo nikech ing'eni idonjo kamoro ming'eni dhi yudo kony tiwuok kanyo king'eni ng'ato winjo gima niwacho nikech penj mibo penji en penj ma ji ong'eyo mok nyal wachi sama intiere kot nikech ok idwa loso mano mi thuolo mondo iwach gik moko te mondo ine kaka gik moko nyalo konyi. Ing'eni e weche mag lwenje mag kit chwech gi kopogore kod kot kendo amor kabisa ni nitiere kot ma kamano makoro oketi to kopogore gi mano ywak osebede wi weche moko kaka kawo P3 kano evidence mano ahinya e weche mag bembo gi mago bende nitiere kaka idhi losi nikech mago gik mabende ibo chwal e doni. Koro iwacho niya itero ka ng'ato osemaki to idhi kode ibo penj ni evidence ni kanye chon inyalo tugo gi evidence nikech ing'eni iwacho ni aboduogo bang' juma ariyo kidok kendo ni muona nikech adwa dhi to nikech nitiere gik mang'eny ma itimo e doho achiel iyudo ka kes mar ng'ato inyalo dhi kawuono timiyi kata dwe 4 inyalo dok kendo ichaki ng'isi ni kendo ichaki duoge mention samoro kata dweche 3 mae opogore nikech kisetero dwani kidhi kanyo tim gi gige ni gote to mar ariyo ka oyud ni nitiere kaka ok iyudo P3 nikech pesa gima kot no nyalo timo en nitiere chik mawacho niya ok onego bed ni chulo inyalo penj gimomiyo idwaro pesa e gima nitiere manon so kot no be bo konyo jok monego bed ni konyo mama kata ng'at mamanyo ratiche noendo konye nikech chako penj monego bed ni penjo mosebedo kopenje moko ka nikech ji nitiere ahari pok itimo gine ni in bik sama iseikori mae opogore mae kidhi idwa ni dhi kanyo kiseikori to kapok iikori ing'isi ni kare duog kiny kata orucha to chieng' miduogo no onego bed ni kes chako to koko timore kot nyalo kawo atua mondo giwacho nang'o imako ng'ato in contempt ang'o momiyo pok itimo to nikech en kot achiel ji te nitie kanyo ODPP nitiere kanyo polis nitiere kanyo jo health be ibo dwar kanyo ji osebedo kawacho ni an ok abi biro kot nyalo penjo gimomiyo pok ibiro nikech onego bed ni ibiro to kok ibiro inyalo gol kata warrant mondo ng'isi ni mondo ibi nikech gima kot nowacho niya ng'ato kobiro kanyo e wach SGBB dwani mondo miye ratiche manyiso ni giluwo kabisa ibo luwe ng'ato ka ng'ato monego bed ni timo tije koro bobedo timo tije nikech spotlight nitiere kuome. Betty ing'eni Mombasa emane nochak godo oyaw Mombasa Siaya gi Kisumu to koka oyaw nyocha cha yaw mar Mombasa kendo koro ringo biro yaw ma Kisumu gi Siaya manyiso ni nitiere kaka ma Mombasa osechako tiyo mapiyo piyo koso tiyo maber koso ang'o museyudo in kaka osiep do tiyo nikech koro cases dhi kanyo ji wacho ni cases kosedonjo titieko piyo iwacho ni kidhi kanyo jok modhi go report giwacho ni ka gidhi kanyo to giwinjo giyudo ka kot orwakogi koro luor ma ji nitiere godo gimowacho ni stigma gi discrimination ma ji wacho ga ni mako ng'ato mondo kik lusi kanyo idhi ti inyalo yudo iwacho ni ok idwa ni mondo neni nitiere kaka ginyalo loso mondo omiyi privacy kiwacho ni iluor ni nitiere kaka ng'ato ni luor inyalo wacho e court to court nyalo golo amri ni ng'at mineno ka duogino wadwa ni mondo polis okwere kokamano to ng'ano ikwero mana kanyo tinyiso ni kapod omedo gimotimo no inyalo make mano nyiso ni survivor nyalo dhi kanyo kumeni ywak mogolo kong'eyo ni inyalo konye ng'ato nitiere mawinje nikech jok manitiere kanyo bobedo specialized gi understand context mar SGBV kaka chaloga kaka ji yudo ga luor kaka inyalo yudo ni gino timore e ot to kaka mano nyalo miyo ng'ato luor mapolo okbi so witness protection ji temi wawacho ni onego bed ni konyo survivor bedo machiegni nikech court nyalo koro wacho ni adwa ni maeri ogol mondo tim kama
duani ma otim mondo mama ni kata nyathi kata ng'at mobigo report ni kik bed gi luor. To adwaro ni mama no obi. Koro hakikisha ni mama no nyaka bi. Kanitiere gima ne miye luor owacho tikonyi. Wach mogik ewi mano sami wacho ni witness protection rito jalno ero mabende dhi golo neno kata victim mantiere kanyo. Achiel kuom gin wach mar safe houses. Wang'eyo sigana mabende osetimore Kisumu ma nyathi bambo to pod odok adoka ot kata gweng' ir ng'ama no bambe cha. Koro wach mar safe houses kata rito jok mabende kale lwenje gi ekie bedo nang'o? Actually, anyalo wacho ni igamieri waneno kokete budget mar Kisumu County. Pesa midwa keti mondo bide gi loss safas manoseger manipur jodonje. Manitiere tie. Mano gima ber. To wantiere ga gi private safe houses ma jo civil society oseketo. Nitiere child protection units be manitiere kondele. So nitiere kuonde ma ikawo ji. Nitiere jok moko moyawo mana odgi marwako ji mondo one kaka nyalo konyogi kaluwore gi threats ma inyalo migi kata gi luor ma ginyalo migi. To ginyalo bedo kanyo. To kata witness protection program nitiere ga. En ji kiaga kako nego beni gimanyo jo witness protection mondo ne kaka ginyalo konyo. Gima court ni nyalo timo en ka ng'ato dhi mogolo ywak ni an aluor nikech osebwoga to an adwa ni mondo atim kama. Nitie kaka court nyalo golo instructions kata order mondo wane kaka witness protection nyalo konyo. Nikech witness protection gima gitimo en ka giyudo ni nitiere gima chalo kamano gimanyo kuma ginyalo keto gino. Samoro ginyalo kata mako ni ot modake mondo kes neno rum. Koserumo to kori neno kaka nyalo dok. Erokamano ahinya. Sawa bende aneno korumo to SGBV court okene court makende mabende e piny Kenya osechugo. Nitiere mamoko inyalo nyiswa ni gin mage to mana mapiyo piyo gin yore mage ma ang'o ma bende gisetimo nyaka sani? Other special courts. Adonge koro mana mashanzo nitiere lakini courts moko ma osebedo ka nitiere iwacho ga ni rate mar prosecution diga malo. Ginene confidence ma ji nitiere godo mondo gidhi go report gi idho ga malo nikech koro ji ong'e ni nitiere kargi ma ginyalo dhi to giloso to giyudo ka nitie kaka orwak gi maber nikech mano be emomiyo ji ok dhiga. To mar ariyo ng'e ni dhok ma ji tiyo godo be samoro bedo ga tek. Court no koro wacho wang'eyo ni jok mabiro kae opogore mopogore. Koro ng'ato ka ng'ato iwacho ni survivor bedo visible gi gige ne men godo. Ka en dhok moko nyalo wacho iwacho dhok nyalo winjo. Ka nitiere kaka odwa ni mondo losi nitiere kaka nyalo bedo dhok. Emomiyo gini ber. En gima duong' nikech bo konyo ji mang'eny mosebedo gi luor mosebedo ka kiwacho ne gin mondo gidhi e court ni nyaka higa mane koro gino duong'. And the problem mano donje ni ng'ato kong'e ni mane kaka timore mane kaka wacho ni impunity medore nikech ong'e nok bi maki. Court ni bo loko kaka ji osebedo ka tiyo gi mine gi nyithindo gi yowuoyi gi jok maketho aketha ratich nikech giparo nok bi maki. Erokamano ahinya Betty Okero kuom bedo kodwa morga kinde duto mano mar yudo lony mari e weche mopogore opogore. Erokamano maduong'. Mano kanyero Betty Okero mabende osebedo ka watwak godo kaluwore koda magodo mabende ochuo gi sani koro gin tiere adeka duto mabende ochuo pacho kende mago mag winjo lwenje kaluwore koda kit chwech. Wadhi e yuyo machok to waduogo gi mathoth kik dhi mabor. Ajua okubabu mitindo majua okubabu mara wakelo ni Sigand Awino miyo moro e county ma Mombasa molony e goyo ajwa. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar
kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Naenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Wed Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kile kolose. Totieno bame. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima okonego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Na sasa tukifika usago, tutakaa wapi? Unajua mimi ni mtu napenda luxury na vitu tamu tamu. Jaber, this time round ninajenga a palatial home hapo Kisumu. Usanium Investments presents the domain Kisumu, a prime residential property located along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road. Introductory prices starting from 399,000. Booked with only 80,000 shillings. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Machiegni kendo ajua en tugo mang'enyne joma chuo emeyude. Kata kamane boma ma Mombasa nitiere dayo ma jahigni 73 ma en jatuk ajua mang'ula ma osetugo kuom higni 40. Onge kod luoro mar kikore gi jodongo ma chuo ka gitugo. To chutho kadho wadh nam chumbi kuma en kwero mar joma mine tugo ajua. Jafumbo marwa Mombasa Joja Oko holona sigand dayono mane orutaye muspal ma Mombasa higa 2005.
Ng'wech ne ogola e chuny boma Mombasa kachomo gweng' mabombo mantiere e utange Kisauni dhi luondach jatuk kajua mang'ula Awino Onjiko. Kae ne ayude e orundu kong'weda poth ka wuode to dich beto lum e idala. Toni mar ne en odiochieng' piem mar tuk kajua ne oseikore mar timo orako matin gi wuode kapok owuok dhi e senta ma jaoni kuma otuge gi joma chuo. Aloyo ot achiel. Koro ma aloyo ot. Agedo ni koro belu wacho ni ionge ot agedo. Ajua kana chako na wacho ni na chako ka kwara mane puonja. To na chaka kana tuge kaka nyathi. Koro kanya donjo sirkal. Koro nyajua neno berne nikech ajua miya wuotho i pinje gite. Awuotho Meru makata chieng' manene Uhuru Kenyatta bedo kansila Embu. Ene manoyaonwa pap. Ma mose gi lweta kama. Kane an chairlady mar Ajua. Kopogore gi londo wuothe pacho kama ngima, onyisa ni Ajua oseyawo wiye kendo bithe kwano kata obedo ni ne okonyono sikul. Kani an eka somo. Lakini katigol mana ndururi 1,000. Tabro konyi ni miya siling 990. Boto glo chiko bunduru. Maoka kwani lweta ni beng. Akia lakini Ajua ni kwano mapibich kabisa. Mama oduma mora kuome. Mama en ng'at ma noero tugo mar Ajua. To ji mang'eny nohere. Koro wabe ne waluar kuome. Wahere kaka jatugo ma wanyalo chonang'o. Jatugo master mar Ajua. To kane seche mag tugo oromo, wuoth ne ochomo majaoni e dhoranga mane en jatend migawo mar limbe Karisa Maitha kuma itime piem mar Ajua. To kane thuolo mare ochopo, ne okawo bet. Achiel kachiel, jodongo go ne luch gi chot kaluwore gi lony mare e tugono. Jaduong'ni ne oloyo. Mai bende ne ochako gwetho oko. Ber mani Ajua mokwongo Ajua puonji kwano. Mar ariyo yawo wich. Mar adek ibedo gi paro. Muka kao kama keto kacha kadilo ng'acha nadi. Koro wiyi bedo wich matiyo sate. Anytime midwa bedo kokiga Ajua, timang'o ka wiyi nindo. To mana kaka tuke mamoko, Ajua bende ni kod fuondni to kod chike matae. Bur mokwongo ntielo bur mar ariyo ni jeyo, bur mar adek en bam. Bur mar ang'wen en wang'. Bur mar abich en mudi. Mar auchiel en wich. Alafu ntie ngiwi. Kawa yani Ajua duto ne gibed ine gibed pira bich gariyo tan pira bich gariyo. Koro kin pira bich gachiel. Tanan pira bich gadek. Mabro pango ni ka pira bich gariyo kata donga chiel. Mano achul tuon. To kawa chako Ajua ma pok waloyo Ajua yoyote. Takonga mi mana chiel no. Mano abari. Belu luongo ni paswa. Oro mano chalo gimago indungu. Tiene man kwenye Ajua inyalo go miluor makichamo kata chiel. Mto ene mochamo dogo tete. Mano wacho ni tuo ijela. Gecho kichiemo. To kata obedo ni chike jogiriama ok oyiene mine tugo kata riwo kamituge Ajua, jodongo gi nyisa ni lony mar Dani Awino e tugono ne ok nyal miyo gigare gi chien. Ginyisa ni kuonde tugo Ajua e koma joma chuo kuodhe midhieche magikale e udi kuonde magidakie, kae to gipuodo e wechego magiyud kaka ginyalo rakore kodgi. Wakina mama kati ya kimila yetu hatuwezi kuona mama anacheza. Labda mama au anataka kutupa elimu yake. Hapo tunaweza kukubali. Ajua okugogo mitindo majo lady. Ajua okugogo jonjaga. Ajua jodongo mandumon mokendo. Makataka odita tisani. To kigolo paro to jodongo donyisi awane wachalo kama. Tugo moket ne joma mine kare en mane. Aya nimekosa cheza. Ni mchezo tulikuwa tukicheza wa kode. Twacheza, twachimba shimo kode 12, twacheza moja, ukifunga, ukitoa zote 12 umefunga bao.
To kata bang' rutaya higni 18 mosekalo e muspal ma Mombasa kuma ne otiye kaka jaote, Awino nyisa ni singo mar miyogi udi mane ochiwnegi kod tend muspal otamore chopo nyaka sani. Gombo mare en ni oyudi kama nyalo tiege rowere tukajua mokoni e tugo mane yango e piny Luo mangima. Municipal kora nodonjo mang'eny. Kata ot nitie manong'adwa pesa ni kwa ritaya tibiro miwa. Pok omiwa nyaka sani. Onge gimoro amora mane waago e municipal. Nawuok e municipal gi salary mar December. To kod NSF. NSF ne ing'adwa 20 bilie to municipal medwa 20. Koro jomoko ne ag siling luwore gi hiki. Jomoko ne ag siling 80,000, jomoko ne ag 30,000, jomoko ne ag 40,000. Jomoko mane oti ahinya be ag 60,000. Nikech no pesa matin. Koro mano kende ana aka municipal 70,000 kende. Mande gima na wuogo. Onge gimoro amora mosetimnwa kata uniform mane wabadho mag areas. Yie nitie mane wamuonyo. Nowacho ni kowe tich to inyalo miyi mokomiye. Okoni ok onyal weyo tugono nyaka chieng' owinji ka dende koro ojony. Ajwani na matek wakayudo kata sani. Kawe mana kuon adhi goye. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kambi mar Royal Media Services nochoko mich modhuro e chenro mar auchiel mar dhialo ute fwambo e piem mag Kuza. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Masiaya, Avepo Enterprises, komakore gi migao mar Agriculture Siaya County, kelonu Avepo Smart Farm Agricultural Exhibition 2023. Mae en nyisruok maduong' mar lony manyasani mar pur mar bando, makelo kachiel bind kothe mag bando 35 matimo maber ei county ma Siaya. Chopi e puodho maduong' mar Avepo Smart Farm mayudore pap boro, Alego Sub County, Siaya County, tarik 8 dwe mar 6 higani endi. Jopur bende biro yudo thuolo mar romo gi jolony madongo mag kembe mohingo 30 moting'o mago mag kothe, yedhe mag pur, masinde masani mag pur, koda kembe mauso nyithi gwen gi mamoko. Avepo, our farms, our future. Wadhi e piny ma Uganda kuma ji marom 42 wito ngimagi e imbo ma piny Uganda tok monj motim kod kweth njore mar Allied Democratic Forces. Kaluwore kod jatend jolweny e piny Uganda Felix Kulayigie, jonjore gono monjo skul sekondar ma Lubiriha e gwenge ma Kasese. Jopuonjre 39, jodak 2 kod chukdar 1 noneg e monjno. Hizi watu kwa swataki. At the mortuary. Then the others. Immediately after the short briefing, I ordered each and every student to go to the respective dormitory, ordering them that you should make sure they put padlocks. After putting their padlocks, I also got mine. I locked in my room where
I sleep. Within like 3 minutes, I heard girls making alarm vigorously. I was like, what is taking place? I heard those strangers asking for phones from students, money from the students, toothpaste from the students. After asking for all those, they were like, where do you expect other people? The students kept quiet. Now they began slapping them, kicking them, doing whatever they wished. It is only 20 bodies that were brought. The 4 died at the theater. And then in the morning we received more 3 casualties. So the doctors are doing their best. They are handling. Currently we are handling 5 victims, and I'm sure they will be worked on. They are progressing well. At the moment, really, it's a moment of grief, and I say sorry to all the Kasese people. I say sorry to all the people of this place, because really we have lost our people. Kambi Maroyo Media Services e thuolo machielo kendo nochoko mich modhuro e chenro mar auchiel mar dhialo ute fwambo e pie mar Kuza mitayo kod Communications Authority. RMS nochoko mich 4 kuomgi Citizen TV noyudo mich mula e yiero mar jopiny kaka tipo makare mineno nono. Ramogi TV noyudo bronze kata kao namba 3 kata kao namba 3 e yiero no. E county ma Nairobi bende Royal Media nochako yudo mich mar mula e Ubuntu Awards ka Radio Citizen noyier kaka Nyakalondo majopiny ohero. Yes. Step into the light, he said. Step into the light. So much fun, huh? Congratulations. Yeah, let's have those things going. Congratulations. Citizen TV, Royal Media. With me. Can you see this gentleman? Unamwona? Come closer. Some can go down, I think. Angle your bodies. Hapo. Ina huyu mwingine. Thank you. Thank you. All right, let's smile, everybody. You're the gold winners of the Kuza Awards 2023. Yes. Thank you so much. All been here and patient, and we'd like to appreciate the... This place is changing. Over-the-top services is a big debate, not just in Africa, but globally, about its impact on businesses and existing institutions in this particular space. We are going to have more inquiry in that space to see how to maximize that opportunity. But I also want to extend my appreciation to fellow regulators in the East African community. They've always supported us. And our aim is that the next Kuza Awards event should be regional, should be East African kind of Kuza event. Magawa e alwora maboma ma Naivasha osepong motelo ne piem mag safari rally mibiro bagi juma manyien. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Korowane pau tuke kuma mana kodong ndalo machuok to tuke mag World Safari Rally tielo mar 3 chakora yanga pachoka. Piny Kenya geno mar wako welo makwan giromo 800. Migao mar weche limbe olero ni otende mantiere alwora mar boma ma Naivasha osepong. Kama en ranyisi ni piem ma higani biro bedo mano maber moheo mosebedo. Penina Malonza mano jatend migao mar weche limbe nomedo wacho ni jolimbe biro molo pachoka karomgi, komedo wacho ni kik luoro bedi nikech midhusi mar corona. Piem mag World Safari Rally biro timore kind tarik 22 gi 25 dweni e boma ma Naivasha. We see airline travel continuing to grow. Hopefully by the end of 2023 we will hit or surpass the revenues of
the pre-COVID years of 2019. So we're very optimistic. We're seeing a lot of innovation, a lot of technology made accessible to businesses in the travel agency community. So we're very optimistic for future growth. Of course, is very much a market leader because they are a very, very mature association. And IATA has always had a presence in Kenya. And they are very, very close to IATA. And whatever affects the region, we actually look up to Qatar as our big brother and big sister. Last time we had 800,000 around. We're looking at almost the same number. You know, we're just opening up after COVID. So many families are not very free to travel. I guess there's still that fear and phobia. So we're looking forward because we know that much of the world has opened, but still there are some areas that people still are scared of traveling. But we want to encourage them and tell them that Kenya is a COVID-free area. Tima volleyball majoma mine ma KCB kawuono noloyo DCI set adek kuom achiel e tuke mag league manogo e paw tuke manyayo Indo. Ne giyudo loch mar 25 kuom 21, 21 kuom 25, 25 kuom 5 kuom 19 kod 25 kuom 18. Kocha ma KCB Jafeth Munala nochako gi Edith Wisa e set mokwongo, gino manomiyo KCB loch ma awiye e set no. Wisa ne en captain ma KCB nonyiso mor mare kaluwore gi loch makamano, kowacho ni en gi geno ni kiny bende gini lo tugo margi mogik magiko odirani. Today's match has been a good one. We came expecting a challenge from DCI because we know the team. We have met them severally and they have given us a tough competition. So we came expecting them not to be an easy opponent. We took the first set easily, but coming to the second set, I guess, walikuwa na serve balls za mbali na ilitupea challenge kidogo. But going to the third set, that is the most challenge yenye tumeface kwa hiyo set yenye tumelose. Team mar Embu RFC manotieke thuolo mar 10 tuke mag Embu Sevens sani wacho ni giikore mar donjo e league maduong' mar rugby pacho kae. Japuonj maduong' ma team no Willis Foxy Ojal wacho ni koro giketo pachgi e Dala Sevens madhi timore Kisumu e chakruok dwe manyien. Kata kamano giwacho ni team no kale midhiero maduong' mar omenda manyaka sani osemiyo ogibedo gi ikruok makare motelo ne tukegi. Kata kamano team no sebedo ka puonjo skunde ma alwora no tuk rugby kaka yonero mar duoko lwedo. Goal zetu ni zile tu zenye Chesco amekuwa akituambia, tunataka kucheza Div 1 Sevens na 15 tutajaribu tupande championship. Naona tukiendelea hivyo tunaweza kupanda the main hiyo Kenya Cup. Sevens pia tunaweza cheza hiyo Div 1. Wewe tunaenda sawa. Nice one. Goal zetu ni zile tu zenye Chesco amekuwa akituambia, tunataka kucheza Div 1 Sevens na 15 tutajaribu tupande championship. Naona tukiendelea hivyo tunaweza kupanda the main hiyo Kenya Cup.
Sevens pia tutacheza hiyo Div 1. Wewe. Tunaenda sawa? Gikanyo bende ema waloro godo weche manyien mag OIMORE e ngesoni ka bende pod wakaw thuolo makende wan kaka Royal Media Services mar goyo ni erokamano ne mich gi duto ne nenowa ne puonj duto ma bende wasebedo ka wachiwo kanyakla kod jip ma inowuona imiyowa mano kanyero kaka Royal Media Services ainyanya wan kaka Ramogi TV wagoni erokamano maduong' walore gi kanyo ero gi kinde machalo kod amendie anyinga Jai Lieta jaloko mar osebedo Wini Adoyo kanyakla kod jogo duto te ma bende tiyo e tok kamera kende wagone gi erokamano maduong' bed gi otieno makare. The ground